counties ka MCAs, chief officers, governors, gigi matimore, hospital nitie kanyo, hospital ok indike ji. Manya ni counties gi thothne joma biro ka test today gin mana intas mor gi. Gigi counties ok indike ji. Counties jogi te ok dhi thieth hospital ma counties gi. Koro kata gigi dhi kata thieth dhi mbele ok ging'eyo. Mano miyo onego bed ni koro jopiny keto gigi bedo accountable ni hospital ma wan goni kose ornwa dakteche be wanyiewo yath kech ko pesa kose ornwa wanyiewo yath ng'eyo onego bed ni sani kaka noorne counties 30 billion cha gope magin go mag KEMSA ka gichulo gope magin go moko mag pending bills gichulo gite makoro ka chwanya ko financially manyien to ginyalo yudo yedhe hospital tiyudo kamano ok timre iyudo ka gidavate gi yor moko mopogore Mago kelo shida mang'eny. Be paro ni en paro makare kawo weche mag thieth duke counties koso nowinjo bed ni weya sirikal mamalo. Ng'e ni gimoro amora kata korach nitie berne. Ber mantiere wach mar devolution mar counties ni en ni